Chendo mar ndiko joluto ombulu manyien manochakore wuok tich ma jumani osebedo kadhi nyime kidam e kuonde ndiko jogo ombulu e kuonde chung od bura 280 pacho kae. Kwan ma okoriwo kuonde mibiro bagi yiero madundo. Duol mochung' ne yiero mar IEBC lero ni ekin thuolo mar ndalo 4 chakre ne chak chendo ni mana joluto ombulu manyien 748 kende emosendikore ka jogo ombulu 259 emoseloko kuonde magibiro lute ombulu. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Kaluwore gi ripot makende mana gioro ni ute fwambo, duol mar IEBC lero ni chenro mar ndiko joluto ombulu manyien osebedo kadhi nyime kidam e kor gwenge ma pacho kae. Chenro manochako chieng' wuok tich mar jumani. IEBC lero ni bang' ndalo 4 tok chenro mar ndiko joluto ombulu chakre e pacho kae, mana joluto ombulu manyien 748 ema osendikore, ka jogo ombulu 259 oseloko kuonde magibiro luto e ombulu. IEBC bende yango kaka ndikruok osebedo kadhi nyime e counties mopogore opogore. County ma Nairobi otele kod kwan mag joluto ombulu mosendikre manyien gi kwan mar 1597. Nairobi iluwo machiegni kod county ma Mombasa mantiere kod kwan mag joluto ombulu manyien 556. Nyaka ne chenro mar ndiko joluto ombulu manyien chakre e jumani, e gwenge magwa makaluo, County ma Siaya otelo kod kwan joluto ombulu manyien 181. Kisumu nitiere kod joluto ombulu manyien 139. Homa Bay nitiere kod 55. Ka county ma Migori osendiko joluto ombulu manyien 44. Counties mosendiko joluto ombulu matin chakre ne chenro makama chakre oriwo county ma Lamu kod kwan joluto ombulu 1, Nyamira gi ji 10, Tana River ji 21, Tharaka Nithi nitiere kod ji 24. Chenro mar ndiko joluto ombulu manyien pod biro bedo kadhi nyime kopogore gi kuonde luto ombulu 24 machano bago yiero ma adundo chieng' tarik 27 dwe mar 11, ma bende biro bedo kadhi nyime kod chenro mar ndikruok maggi tok yiero ma adundo. IEBC kwayo oganda mapok ondikore mondo wuog oko kar rombgi mar ndikore kaka joluto ombulu motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.